LTN. Trending Nation. Ero kama ni kwa Ramogi kendo wantiere online kendo wapodwa nyonre kaya cha team LTN Trending Nation. Trending Nation yodore kamora mora TikTok, Facebook live wantiere kamora mora watiap kaka sabe. Luonga ni Jasup the presenter, Jasup ole to dwaro Jasup the sugar. The black sugar. Ero kamano wan kada Ivanda pause. Rawera ni wasemanyo dango kaluonge ne nyathi nyake nyathi en makidoro makokonyoi makoka kwacha, lakini kawuono watemo LTN nitiere Kisumu dala. Jo Kisumu oi, lakini jo Kisumu gima duga awuoro go Ivanda Posa kurukone Blue Band oreu koda motedo angatimo Ivanda Posa kurukone rach nikech kana kono mapera adhiro mapera kawach chalo machunga. In fact, most joka nyanam mondo mi omonde introduce yourself in ngato Ivanda Post tima ngomo mi okawuono LTN obiro yire. Ero kamano ni kara ngajwang an nyinga en Ivanda Post kata kuhere nyinga ni jobo iwolde. Kawuono na biro Kisumu ka en get jo LTN ne dwara kendo kawuono ni emadhi Nairobi da bugi dwara. Aero lendo nikech aero jo chenro duto manie Ramogi TV kod chenro duto matimore Ramogi TV. Mano rawera kendo mochwiny, rawera no chwiny kabisa. Ye wacho gik maler. In kada nyathi ka jacha kendo igombo ni oyud obed koda duol machal kamae. Teme ng'iyo nyathini en gang'o. Kineno kochwiro deo sana, nyathino en actor. Nyathino kineno ka chwiro deo, in ichwiro go deo. Au kichwiro deo in weche buka gi somo matin kendo gi magi gik kore dwa dong nikech en lendo, lakini nyathi machwiro deo en actor. Wayiere. Ivanda Pols en wuod ndewa dongi Kisumu kae To ajadak. Ijadak? Oh, Kisumu kae e ojadak kembo obiro manyo ok obiro manyango obiro manya akili elimu dongi somo kon kosi somo ndewa. Oh, matini Ivanda Pols somo ndewa to dak Kisumu dongi oda mat idhigo kinyi Dong ajioloro kata biro rakoni. Oh, biro kone achiel ariyo adek itimo exercise iluongo ni koro ya dala chalo ng'ama koro somo dala koro ka ruso timore to adhi Nairobi dong ichalo ng'ama chalo kamano dongi. Yes, Ivanda Pols en jadak Kisumu ikipenja mang'eny ng'e maber ni Ivanda Pols en jadak Kisumu. Luonga ka jacha ni Jasup ole to dwaro wayudore e Facebook, wayudore e Twitter, wayudore e TikTok live kanyo bende. Jasup the presenter, Jasup yudore be social media. Kikiweni amba tima kende. Wayudore social media. Ingi social media mo mise yao. Ka wadi wuoyo podi. An mana account mase yawe TikTok kende. Account ise yawe TikTok. At this time. Are. To gin percentage adi? Followers ki range kama. Pokangiyo. Mama nyamiwa si no. 2000. Yathi nigi 2000 followers. Video achiel relax 3000. Mano mana gik mane itima. Kendo mano gima ber yawa. Yani nyathi yani rawerani osebedo piny mowacho ni to gideni mai tima timo kama nini sama wuok chete idonje tol. Ineni nyithindo moko kacha wacho ni kama wuok ni odonje tol to omena te to keto pus mbura en kanyo. Koro mbura kama ubiro ni mbura no chamo na chiemo te ya kerine mesefieko. Ni koro muga juang ma opod wan mana gi Ivanda Pols. Ivanda Pols en jaklasa gi. Jaklasa ni. Somo ndewa. Ma Ivanda Pols a age of class 4. Motini kare kichopo class 8 to in gi milioni. Pokangiyo. Rute mo ngimano. Ivanda Pols ni ohera ng'o school. Aero somo mag English ni Kiswahili kama. In Kiswahili okbagi? Kod kwano. Bas, in journalist pure. Onge fake. Nikech kiro Kiswahili, ihero English gi kwano. Journalist pure.
Kiswahili be yero koso kidware. Emba ere. Yere. Okubagi ke jamo be. Okubagi. Ichwiny kore maber. Ma Ivanda Falls wacho nolere Kiswahili monyalo wacho tanakali za lugha. Iwacho kama tanakali za lugha. Kendo umedna moko misesomo kayawa. Mago poko puonjo. Podi. Ibro machopo. Umera kichopo mbele gata. Otek miwacho ni makada na we koro Kiswahili ro kichien. Otek. Lakini oyot. Winyo, oyot kiketo bibi. Kiketo teko kini wacho ni gini nyaka takora yud ni. Gini nyaka alwekte. Wewe chukua nyingi dulu. Nyaka kora chide te. Ichido somo keke chide sofu ya tinyoka. Dong. Ivanda Falls ka wang'iyo story. Ego moberi Jalendo. To kendo kata kiberi ego moberi Jalendo in gi gini kuomi. Wacho ni somo English, Kiswahili gi maths dong. Mawuok ng'ero sana. Sami timo gi dala kose timo gi nyaka skul bende. Gik ma itimo mar wuoyo, TikToks gi. In ti kami practice koso gin bire wi. I don't hear that. Dala, hear that. You can practice. Okay. Kori practice mos. Kaso ki golo final ema yitcha. Naneno kaya chaka okete TikTok kaya cha. Ne be maji no penyo kaya no maji yo penyo ni to yawa nyathini be mane kama nakuanyi. Yes. In fact koro samiti umagi school. Degi chapi gi yor somo be. Somo insa. Ivanda Falls kuna nia. Samiti umagi somo be insa 100% echuo kwan echuo marta. Kwa sababu ndo ngandre. In gini wuoyo ni oknya biro ni ewi somo ni Ani Ivanda iwe kwano. Ani koro iluonga ni Ivanda Falls. Japunyan koro kamana no ni kwano nasema yokora nyadugo baadaye. Okiwachi kamano. Mana Ivanda Falls koro wani somo okchape koda talanta mare. Donge. Talanta idhi go mbele kendo somo bende idhi go mbele donge. Ivanda Falls. Kaja punyo biro. Nti kama japunyo sekidimo ni tena exercise mona bana. Like maguoyo ge drama nini. Okiyuro de drama. At this age okiyuro de drama. But my mother nenda gandi kona moro but nakondiko. Nenda diko mondo wa moro dala. Matine ni acting binyalo chamo maber. Mera acting Ivanda lere acting lendo boler. Ivanda koro potimia wadwa lungu Ramogi. Koro ni gin gieu ni ya office Kisumu. In fact koro gikeni kara school malo to office Ramogi. Studio ni ya school ti so idonje studio ti lero ti donje ho. Mano gimanya bedo maber nikech koro chandruok mange wuotho nikech Jalendo makoro duong. Jalendo mungirore. Yes. Ivanda Falls kacha ka watudo life ni mar school gi dala. Gimoro ma wuondi ni we school kori bi itim talent. Angono mawuondi. Talent. Donga school badhi go mbele, talent badhi go mbele. Ivanda ni aneno ka wuoyo na mos. Ivanda wuoyo na mos koro ma. Ivanda wacho nani? Dong school badhi go mbele, talent badhi go mbele. Koro kinyal onge gimanya wuoni ni ando koro school ni mora talent mora we kora we school. Oko wuondi? To binti ngause koni ni biro pesa. Gini time mondo yur mondo chieng moro ibed jamuko koso chieng moro ibed ni kora in gi pesa koso time ni this is my talent. Dongati ne customer ko mia pesa donga mio familia na mondo okonyre godo. Matini gigo se mi pesa ga dong. Ha? Matini ni pesa yudo gini. Ko chakni. Ivanda Falls chak chup. To samuri de galai. Samuri de galai. Live. Uke de live. Unego bed ni kuri de live. Eno sama kuri ni rusa kama. Mama subscribe ni te donjo live. Sami donjo live. To wiwoyo gi ji wuoyo gi ni ma Ivanda Falls watimo kama sani isemoke ani beda live ani beda jani migi moro ioro ni gift
Iwinjo sama in e TikTok aja sasa iyoro ni gi sani timo na kama iwinjo magi gi kat choro ka ji mbele sama in e rusa ka iwinjo in role model ni nga ni ka Jalendo Role model. yani ngama kore ng'iyo ni agombo ni chieng' moro abed kaka ng'ano Don't travel. igombo bedo kaka Trevor kende ingine Trevor lendo wako obano lwet sati into iro la bano nyekoro muge juang mano Ivanda pos wacho ni ogombo bedo Trevor to ok nogombo mana bedo Trevor kende but odwano bed Trevor duto oban nyaka lwet sati yano lend kaka alright dong mano nyekoro muge juang an iluonga ni Trevor wachane gino An iluonga ni Trevor Ongija, janding'o panga nyaka tinene mbija chaya nyakwar wuok chak pesa. Omera ma Trevor die odwaro bedo Trevor to kendo en Trevor ma kendo in koro idhi loye nikech king'eni kigombo bedo ng'ato idhi loye donge yes Ivanda pos nitie osiepeni moko makonye gini nitie osiepeni moko makonye gini onge Dong'asuboga mana kenda. ilonge ng'ama nyalo kata osiepe moro pok owacho ni gima Ivanda Pauls timo ber Dong be onge ng'a oseneno. onge ng'ama oseneno jomisomo godo But nakono giga gidhi mamiyo gi nyaka nyinga man TikTok. makata japuonj po ok kia gimitimo sai Nitie jopuonje mang'eny to magipenja gani. to pogikoni koponi we somo ni dotimo TikTok abro chwadi pogikoni Dong ging'eno somo to kanyalo somo maber nyakona mogi juang kaponi nigi nyathi dala ikete kena nyathi yoko nyuka nyathi yoko kuon sirati yoko nyathi chwe munglu timo nono ng'ute king'iyo to ng'ute itimo marach identify the talanta of your kid ojano ng'in nyathina ni ohero ang'o nyathina ni ohero ang'o kik ing'eno ohero chiemo mano ok bi konye ng'eni nyaka ocham gimo manyo nyathini nyaka cham gimo manyo to kimanyo ne onge koro Ivanda Pauls to koro osechako manyo gi sani mate ni ochamo gimo manyo Ivanda Pauls bing'e gimitimo no ing'eni chamo gimimanyo mama kelo ni to ing'e samo kelo ni chamo mo iwinjo to gimichamo ni ne mimanyo kechemo mo nyathina choka dwanda aluare piny wana mana Jalendo na wada ing'eni samitimo gi nitiere lek moro ma in-go samitimo wuoyo idwani bed Jalendo nitie lek moro ma in-go niya chieng' moro kabedo Jalendo atim gima chal kama koso in idwa bedo Jalendo na full stop iloro bu Dong an ga gi paro mang'eny. wachnwa achiel ariyo adek Moko aneno kaka odwa ng'ani okethore omukore kochula pesa abiro gero ne gi manyien. ibiro gero ne manyien matine niya otoko omukore nang'o dier kemo orgiore ng'endi padala ka ing'e Ivanda Pauls adier mani kore babo gero ot maber manyangafu kaso koro diel guru wi akiana mosechamo go nyabende obiro rudhure korot dong but mano e promise ni koponi Nyasaye yemi chopo mbele kidi mara moja dongi yes mano Ivanda Pauls nigi lek mar chopo mar change the view of their own at least ting mona chielo wachni nachako gini ka nyathi to sani koro wantiere kamoro I've changed our own dong kopogore gi chiniko igombo change community ibro gero negi school kosegero negi ang'o yawa Mara magidwaro. yani gin ka gikoni koro kelo hospital ibro gero in koda lek maber kabisa as a young sama pod itin kama mae koka lek biro mang'eny kabisa iro ni ata point koro lek lal sama lek lal ni olal ka isepogore gi anyuol iherori iwinjo iherori owuon ineno ni koro kadhi e chiro acham tede imuodo tede kanunu
semuodo kun be bang kun mang'ich ang'ang'o iwinjo yani ni yero ri kisedhi mama kori wiyo wilgo kik puni mama wiyo wilgo iwinjo Ivanda Pos kichopo mbele par ni mama cha ne wadak kode kama kama nadi school kama kwa loro to biro kama iwinjo talent ma in godo biro teri malo kabisa kendo after this wadhi timo gimoro ngone conference call gi 1 2 3 joma nyalo bring you up winjo in gi talanta maber kabisa to talanta nini nitie ng'at misekono nitie ng'at mosa emokonyi obiebe wacho ni Ivanda Pos timo gima ber was sponsor nitie mama kene matimo ni sponsor mate ni wacho ni manager mama wu manager ni donge ene mu manage yong'iyo ni Ivanda Pos berwakore di school simo nego beni okong kibero TikTok kaya chama tene sani idhi au TikTok matin ka uchiko dhi interview ya TikTok matin koro watch TikTok ni samodhi mbele gi wuoyo ma Ivanda Pos e Ramogi juang kendo pod in mana LTN Loot Nation wayudore Facebook live wayudore TikTok kanyo page marwa LTN ngima longo ni jo Nairobi pod manyowa kata bedo ni wadhi Kisumu pod gimanyowa ni pod wan kod kamoro achiel watimo kanyo chenro mopogore chakre Monday to Sunday. Monday kanyo biro yudo mo kod Jasup the Black Sugar Jasup the Kitchen Master on Monday chal mar ngima Tuesday kanyo cha mpango pang kanyo malit kabisa med paro nani kanyo Ben Suda neno kanyo live owacho ni Jasup nyathino katieki Ben Suda ng'iyo ni dong pogo ni kata ot moro enendo korka chien ateno nindo kor bor Ben Suda wacho ni eno nindo korka chien inini ne korka chien eno dio nindo kor bor nikech talanta ni oseyoko aneno ka jaga Omari Nash kono ani aje super we are taking it lighter yes weche be kendo dhi maber si odhi maber isero kamano becha be acha kaneno ngamiluongo ni nyakarachuonyo nya adiedo nyakorga tomi nyaka chiel kene mani Nairobi mang'eyo anto jakara kanyalu mawacho Kiswahili dakika full stop Ivanda Pos an gima chanda Kiswahili anya wacho dakika 2 ka wacho mara dek abag ni masirias gima ng'eyo en ni habari mambo full stop imani nyiero moya magna manye nyiero mane gima nyalo wacho to Kiswahili school to nachuoe nachuoe wache matek school to nachuoe school kane yudo mang'eny na yudo 06 na yudo mang'eny mana break the list 06 divided by 100 Ramogi juang panya pod wan gi Ivanda Pos ang'o ni nyakono gima ni chalo nade kata kaka yori mar skusa nade kata kai kuri kata itene gi talanta mari gima ni gi talanta mari dinade na gima na to gima be gi talanta gisongo maber neno ka onge mayombo wadgi talanta ok dhi marach ngima ok dhi marach iwacho ni ngima masani dhi matek nikech kionge ruoth ngima dhi binye wache sai ata yanga nyathino ng'i wach Nyasaye to in samoro nyathi ochiew okolemo ichiew ilemo donge nyathi ochiew okolemo wi ochije ni pu kon mabang kon mang'ich nyathi ochiew ni kon mang'ich mama kaka jodala yoge mama ada kuna bang ino kiyuagi mano ber Ivanda Pos ngima ni dhi makare to ini kopogore koda paro mar mama kendo sponsor ikende isetemo kuna wapo ni ani talent to talent ani agombo na chopo kamoro bisechopo ikono ngato gi kata podi Ivanda Pos kare lengi talent kane buke tanda mi umo gi ide mi kono talent ninda talent ninda koro ninde Ivanda Pos umo talent batugole matin mane gima ber kode Ivanda Pos kaje chenya yude TikTok bende yo oluongore Ivanda Pos man iluongori na TikTok Ivan
Ivan comedian, the comedian. Hey, Ivan, mera nying mamit, adwa kwale. Ki moro Joboy wote. Dong. Iluonga ni Ivanda Pulse. Joboy wuod ndio. Kata kihero iluonga ni mera. Lakini nyingi ni kama mamit. You gonna make it. Mana kiketo ruoth mbele kaso imedo ndadhu. Iwacho ni imedo ndadhu. Sama itimo magi bende, nitie nyithindo moko magombo timo gima itimo. Ti itimo gi nang'o? Kosikono ni awe. Potea mbali. Lal di ng'ato dhi dalagi. Ere kaka ikonyogi? Wakonyogi ni kidwaro to mana ng'ama nyalo tudore gi Jalendo mondo gikni chako Oh, imbe konogi kamano. To gikono ya wan mamwa ngi kat ene gi baton medio ne twach. Ere kaka ikonogi? Bentiere ng'ama osego ni Ivanda, abiro biro dalau watim pamoja. To kare magi mosebedo maber. Kare embe ineno kotimo gima nitie koso en ng'ama kalo. Nitie ng'ama kalo gi ng'ama timo. Otima gik ma kata kong'eyo bat oluwo gik matimo. Oluwo. Lakini ineno ka gino ni kuome. Okay, nikora moge jwa ng'acha iwinjo ka nyathini kare en gi gimo orawera. Mos aluongi ni pole. Ikimakna kisa akati luongo ni jasup. The police is under arresting you. No, kiki uchak wajo na kisumu ka. Yes, wan koda Ivanda Pulse. Even neno karawera ni osechiedho maber. Matini kata en gi lek mag puonjo nyithindo mamoko. Ka nyathi ka kuponi manye en Kisumu, kuponi manye to biro timo gigi malong'o. Inen kinyathi kacha kendo in kinyathi kacha meneno ka en koda wuoyo mang'eny. Nyathi ma wuoyo mang'eny in fact miye sim. Nyathi ma wuoyo mang'eny miye sim. Gigo nya record yoro ko pesa. Imbi tani wuoyo mang'eny. Nyathi ma wuoyo mang'eny. Ivanda Pulse se wacho jalo ento owuoyo ga mang'eny. Ionge ga full stop. Wuoyo ti wuoyo mang'eny kabisa. Yes, nyikoro moga juang. Mano Ivanda Pulse se confess. Wacho maber ni owuoyo mang'eny. Wuoyo ne to ng'eny. E gin min yu ka usim to miye. Los go pesa nyathina. Kiki wuo na ot. Los pesa. Ikete social media otire mbele. Ivanda Pulse. Dala. Nitie joma neno gimito. To giwacha. Gipengela ni ka be ada biri dane ni to kono gigane. Bang' mano. Gikone ti matek. Ahero, wabiro neno. Ang'enyo dalo ni. Kiawa? Be gikoni manyo ni wabiro neno. Keni bedi. Gikoni manyo korso gigo ni. Yes, mane kama idhiye. Giko intiere gima gimi maber. Yani vote of thanks like hey nyathiwa, itimo gima ber kendo wamor kodi. Mano gima ber kabisa. Ka jodala madwaro ni maber, mano onge nono ka nyuola kore flower. Anyuola pogore gi Ivanda. Anyuola flower Ivanda Pulse. Do. Anyuola ni kode resmi. Makara kichako yudo 1 million. Anyuola ni makodi ni omera. To Ivanda kariwa wanango. Koni baba ikawe umaraji. Mae kaka osongo chako. Acting neno acting. Eka kusongo chako. Ilungo ni Lutiti comedian chako. Ilungo ni kendo Emmanuel chako. Ilungo ni kendo roere matino tindo. Mae kaka chako. Confident. Inyalo kama jinki. Kabisa. Hey. Ivanda mikaka koro acting ichuoe. Kari ni kichir. Esirwa mama mukati. Yero acting ma. Yero acting mage kata karo ko pogore gi lendo. Yero acting ma fani. Uni kwalo ni. Kwalo ti yudi no. Ivanda Pulse are funny things like
funny clips, funny acts, comic. En ngama chalo kama Ivanda Paul. So kuno wani wa Kisumu, kain around Kisumu, don't waste your time. Many rawera machalo kamayo. Utim ga chila de kata emi nyathini ite otimgo gik machalo kama. Amedo paro ni kacha ni pod wan mana LTN wamuoche kodonja wacho ka ni Ivanda Paul jo Kisumu fela. Jo Kisumu fela. Kadonyo ne Kisumu ni Adonyo ne Kisumu ni jo Kisumu lo rusi. Jo Kisumu lo sim jo LTN lo rusi Ivanda Paul. Inemo kilo rusi. You are a good friend. Inemo kilo rusi to that bito ko ni Ivanda. Sorry, the number you are calling is kindly busy. Bana Ivanda baada kuni kana in fact we made breaking news. Deo obenwania Ivanda Post otimango mberusi. Quiero Kiswahili. Bado ni partner Kiswahili. Quiero English. Wa donja. Koro address the nation. Address the nation. I'm called Ivanda Post. If you like, you can call me Jobo. Jobo is for you. I'm doing arts. Apart from acting, I want to be a news presenter. Not a news anchor. News anchor ingama wute pap machudo ni tiende. Maido guy to gari pongo chudo. Winjo. Kore wacho mano in fact I wacho on behalf of you. Wacho. Aneno ka in gi siso maro wachi kikani wanya. Ni kanyo to nado ma wacha lakini no orikni. Wachi. My name is Ivanda Pauls. If you like, you can call me Joboy. I come from Dewa in Homa Bay County. I like acting funny things, and I want to be a journalist. Not journalist, Lisa. Which part? Which part, Ivan? You want to walk anchor? You don't get the young. It's Timon interview. Very good. Edwa bedo koro ngami kilo ni MS Atolando dong. Watching you want to be a news reporter or a anchor. News reporter. Very good. Mano Ivanda said waru tijo fees. Any tijo fees bedo most. Orito news kilo ne kaya cha kede kacha. Emi company. Okirita rita itoko ni emi santi konia. Jabe, ulwegi bitoki. Iwijo. Mdeman kese manyo news meteke maber mikelo manehe. Winjo. Ivanda Paul so era kando na acting, na being a presenter, being a journalist. Era ngapa from that. I don't know which 2K. Which 2K? The German City, German Arsenal, Jama. Watch tell me. And team up in Man City. Man City. Yes, Man City. Kawa chako no nito wade yo do. Koro ja kamera karadi chako yo kona wa. Dong. Aya, erokomano Ivanda Paul. Iwacho ni awinjo ka Kisumu weche tek gi wacho dongo. Nyithindo ero dongo sana. Odongo digi. Dibe ni ero dongo. Ai wacho chinga ben mo par mano ni kidwa miya duoko. Ipar ni kuna ni ero ruoth Nyasaye. Ero weche ruoth Nyasaye. To nyathimo ero dongo digi. Ongi kama de. Kona ni imbe ine dongo digi. Ivanda Paul. Dipo na ngadi. Wacha tediri erango. Apart from tumbe mag mamiyo nying Nyasaye duong', erango. Tumbe moko gi be ine digi koso. Awinjo giga to kaero yeye. Sami winjo gene dong ipokinya ni odongo digi. Odongo dugu. Ivanda wach gini. Do samori nyapoki buot ni wero. Sama mama onge cha. Odongo digi. Ivanda. Awi. Do samori nyapoka ma. Ivone odongo digi. Ivan, mama. Dong. Temo gawere. Temo wacho ni nyero wecho dongo be. Dong. Nyithindo matino onaleno kumielo dongo digi chuny town. Dongo digi. Odongo digi. Magi gik momielo matek ni serious. Wecho dongo ochacho siaya. Wan Nairobi. Wabiro in. Enda malo. Koni we dongo digi. Uma be keni giwero kata ngani. Uma be wero. Kisumu kai jada.
aya Oma Bay uwero nani uwero Odos uwero Atom Elitoto paro ganya subai mane gimu rongi aya sawa jo Kisumu se podho ne gin gero dongo digidi jo Oma Bay jo Elitoto owache lela mano jaera mara jaogi iwinjo aja kata kubedo kamano jaera mara jaogi watieko interview maro makawuono koda Ivanda Pauls en ang'o minyakoro mpiso jokanyanam ni anto kata kamano alendo but an gi view moro ni kachopo kama tatem kama giminyalo kono wach la de ka wadhi nikech director neno kacha kono wani time is mambaya wach mogik minyawe wala anya kono ni wach lelo ni ober inya konyori godo kata samoro jonyuol ni onge school fees inya chulo school fees ni wuoth Ivanda di chulo gimiwacho ni di chulo sai ni tie neno gimiwacho ni Ivanda ochulo Ivanda kendo chulo Nikwara Ramogi Juang wache ni chope Ramogi TV owuok LTN kendo chomo Ramogi TV. We are not just doing it interview interior wadwa time logical wadwa time molony mane gimiluongo ni logical launch logical so na ng'e aba gimolony ma dhi Ramogi ka chiemore nene Ramogi kache wiki kwilnia mara wera manwa kendo kaka enda wera manwa piny chupone nene social media please advice timne advice manyalore kiki chak wacho ni ne wakonya kowuok piny mago ok bi konyi sechego gimitime niya kone ni Nyasaye ogwedhi Nyasaye omiyi Nyasaye otimi kama mano iwinjo mane Ivanda Pauls kacho wacho niya talanta chulo mana kiketo sinani iwinjo kiketo sinani kende wacho niya anta adwa timo ain koda jasup electoral jasup presenter jasup the kitchen master lunga kata chane wan kata LTN Luo Training Mission kawuono wago touch Kisumu kendo wadhi wuoth achiel rede kendo wadhi miyo gik matimore Kisumu ka wadhi mbele Ivanda Pauls watieko interview officially ang'o minyakonowa ekecha ne wiya wil ni gini kaka link ni wadhi Ramogi bwana magi gik nyathino osekaw chon rawera ni osekaw chon kabisa ke gima pod orito ma opportunity monego beni agitiyo go kendo udhi tiyo gi nyathi iluongo nango rawera wi matiyo gokinyi cha chieng' Saturday cha udhi utiyo kode iwinjo magi mado seter is alright walose ochiek ruoth nitie Ivanda wacho ni ame pero kamano Nikwara Ramogi Juang ain koda jasup the presenter TikTok live YouTube yudo kaya cha jasup the presenter on my Facebook page TikTok be antiere jasup 32 YouTube be antiere iluongo ni jasup yes ero kamano kuma ne bedo kodwa chakre ne wachak interview nyaka koro watieko bye see you next time asanteni sana team Nairobi wantiere tiyo kendo interviews kod mbele ma chile de kendo kod wamedo yudo kaka saa medo be ero kamano ne wan koda Ivanda Pauls med paro maber niya tarik 11 wan KICC marwa event ka watieko marwa event tarik 23 wan koda Luo Trending Nation event events gi ochopo count yourself there namba minya goyo ringe piny kanyo kendo inya yudo yo mayom kabisa social media kamora mora manyo mondo comment kayo jo Kisumu I salute you thank you for everything goodbye oriti wanenre Ramogi dong wachne jogi oriti wanenre Ramogi after this anenre Ramogi LTN Luo Trending Mission.